Kambi mar Smartmatic mane omiyo rak gi duol mar IBC mar chiwo lony manyasani odagi muumo yie piny ni ok ginyal chiwo thuolo mar ji donjore kendo yudo nonro moko ma nie mbui ma otisi ni SAVA. Kambi no ndiko barua kawacho ni thuolo magisechiwo ne kweth ma dwanono SAVA go oromo kendo temo dhi mokalo kanyo biro bedo kadhi ataro mar ratiro margi. Magi giwacho ka okinde mag Raila Odinga ne opedho ng'ur ni nitie ohinga e yudo nonro manitiere e SAVA go. Lidio Keyo nigi lerno. Ndalo achiel bang' doho mamalo mogik ma pacho kagolo chik mondo mi yaw SAVA kata mbui moting'o duoko mag yiero mag jatend piny Kenya e yiero mokalo, kambi mar Smartmatic pod odagi luwo chik ma doho. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, it has not been granted yet, only to one SAVA, and it is established that the IBC has got 8 SAVAs. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible, because we are running out of time. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur ka kwede mokalo okang' ma kambi no kawo mar tamruok luwo chik mar doho bang' yudo oboke koya e kambi no. Oboke malero ni SAVA no oting'o nyaka nonro mag giowuon kendo en e bwo arita mager ma ponono ni oyawe biro miyo joma moko owinjore donjo e SAVA no thuolo mar donjoe. Bende kambi no wacho ni mbui margi ni kod nonro mag pinje ma oko manyalo rochi gi joma oko winjore kendo ni donjo e SAVA biro ketho chenro moko mag yiero e kinde mabiro. Smartmatic wacho ni jogo man kod ng'ur ni kod thuolo mar ng'iyo duoko manie mbui mar oganda kata public portal mana kaka notime kinde yiero kendo ni gisegolo chik ne IBC mondo chiw thuolo ne jogo duto man kod ng'ur. Kambi no wacho ni oboke ma aching' manoya e tesen goyo ombulu bende nitiere ne ji duto kendo mago nyalo tigo gi joma ni kod ng'ur mar ng'eyo adiera. Oboke no koro nyuolo paro mopogore opogore ka jachung' maduong' mar Raila Odinga, Saitabao Kanchori, Senator Manarok, Ledama Olekina kod janon mbui ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, John Njoroge golo duondgi e mbui mar oganda mar Twitter ka koro gikwero mokalo okang' mokawo kod kambi no mar dhi ataro mar chik mar doho mamalo mogik ma pachoka. Okinde mag Raila Odinga nong'ur ni kuom SAVA 8 mana SAVA achiel kende emano yaw. Bang' yawe ne gifwenyo ni nitiere nonro manoruchi ka koro gichich ni chal ka gima duol mar IBC pod rucho nonro manie SAVA go. As of this morning, nothing has changed. IBC continue to refuse to provide the forensic image of all 8 servers. Of those 8 servers, IBC are providing only limited access to server number 5. With the limited access provided yesterday to server number 5, our team were able to observe a large number of deletions. So we suspect and we are concerned that the delay on the part of IBC is to delete vital data, and when finally time runs out, not to provide the information that we require or provide logs that have no use to anybody. Whereas the order of the court was that the IBC was to give a supervised access to the servers, that was then interpreted by the applicants to mean that they would get a copy of the whole server. We then expressed concerns with what that would mean, and we asked that the court then gives guidance so that as we proceed, there's clarity. Korka kore, Jayal Bura ma doho maduong' mogik Justice Isaac Lenaola nowacho ni doho noseyudo wach ni nonro mane itimo kotenre gi SAVA go nosetieki to ponono ni pod nitiere ng'ur pod gin kod thuolo matimo kamano. So that as far as our team is concerned, the process at the IBC is finished. The process at Forodha House is coming to an end shortly. And so the court has then asked me to express, in anticipation of this question, that should there be any issues left unattended to or any concerns that parties have, let those issues be addressed when you receive the report later this morning. You can address the question of what you're calling non-compliance. You can address the question of what servers you think were not accessed.
You can address the question of the information that you received, your agents were there, and you, IEBC, can respond to say, what are your answers to the complaints by the petitioner's advocates, and then the court will ultimately determine what is the import of all the things you're saying. That report was meant for the court to make a decision on the issues you raised. Lydia Oke, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche mag doho, Attorney General